Johera mag wuora, jodala mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova Nisi, Jehova Shalom, Adonai Ebeneza oloso e thuoloni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ren Ler e piny Kayole. To kapok wawacho wach moro amora, to wadhi kulo wiwa piny johera mag wuora mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lweny chunya odendi jatend lweny. Erokamano kuom loso thuoloni mondo oyal wecheni ka kinde pod nitie. Duong' gi pak odog ne jabura mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag wuora, adhi wuoyo kodi kuom holo mar choke motwo. Ok holo manitie chogo man kod andhudho, man kod pien kata leche. Adwa wuoyo kodi kuom holo mar choke matuo. En holo, holo en kama oridore. Oridore ochimo piny to kama ochopre piny kanyo nitie choke to gituo te, gituo kururu. We asom andika maler mar Jehova Nisi okinyi kawuono. Muma wacho Ezekiel 37, holo mar choke matuo. Nawinjo ka teko Ruoth Nyasaye ni kuoma man Ezekiel. Jehova olime kod roho maduong'. Jehova olime kuom kod ng'wonone mang'ongo. Teko mar Jehova olimo Ezekiel. Muma kona ni en kuoma. Mi roho mare noting'a motera e holo mar choke, choke opong'o. Ne nitie choke kanyo mang'eny. Ne nitie choke mobumre nyaka malo. Muma kona niya, nomiya wuotho e holo duto e kind chokego maneno ka ging'eny ahinya kendo gituo kururu. Choke notuo kururu e holo kanyo. Eka nopenja ni wuod dhano, bende chokegi dichak lokre mangima kendo? Awuoyo kod ng'at moselokore kaka choke, gimotimo osekwamo momoko, ohala manochako nokwamo mochalo kaka chogo, tedo manotedo kawuono ni iwacho ni tedo noonge kod faida. Samoro nitie jok ma ywak nyaka e dagno ero, jomoko nyiso dichuo ni riembe mondo odhi oketho ni seche. Dak chalo chogo otuo kururu, ohala nool ne loan, omoko kwamo olokore chogo, onge gima nyalo sude kata matin. Samoro dak mar ng'ato ne ji nokendre ka gimor gi hera, kawuono olokore chogo, gima mit manitie onge. To kawuono wakelo Yesu duoko chier mar choke, ng'at manyalo kelo duoko kuom gima nade manolokore nyaka kaka chogo. We wawach ni kawuono nitie Jehova Shalom, Adonai Ebenezer, El Gibor, Jehova Nisi. Onyalo duoko gima nade ma onge kama ne onge mabedie. Mano e Jehova mwachungo gokinyi kawuono. Oromo, jatend lweny pod nigi nyalo. Mumba kona niya, eka nopenje ni wuod dhano, bende dichokegi dilokre mangima kendo? Ohala ni be dichak chung' kendo? Nyar ng'at miwacho ni onge nyathi ni be nyalo ting'o nyathi e tiende kendo? Nyaka wuod ng'at miwacho ni onge dhako ni be onyalo chako kendo mobed kod joge? Nyaka ng'at matuo matuo osiko rano pile kod pile ni be nyalo chung' kendo? Dala ma koko nitiere ni be kwe nyalo chako bede kendo? Nyaka ng'at man kod tuo mar kahera ni be nyalo chung' machung' malo kendo? Nyaka kama iwacho ni COVID-19 oseyweni, Jehova be nyalo chako chunge ng'ato kendo? Wang'eyo Jehova jaduok geno, ng'ama nodwoko ne Esther geno. Sama ne Esther ne fulo oduma ka nie tok ji chien, kama nofulo nyaka njugu ka en tok ji chien. Jehova ma jaduok geno kama nodong' e chogo manene kod bag moro manoting'o manofule gik moko. Adita ne manoting'o noero Jehova nene koywak to pi wang'e chwer. Awuoyo kod ng'at modong' chogo kawuono mawacho noanda odong' chogo, dalawa odong' chogo. Gigena te odong' chogo, gima timre maber e ngimana onge, nyaka pepas na odong' chogo. Onge gima timore maber, chogo en gima kata guok nyalo kawo madhigo e tie chiel manang'. Nitie gimoro e iye to chogo motuo kururu to kata mana guok ok nyal ting'o. Kawuono wacho ni merwa ting' ating'a badi malo, iwacho ni Jehova tedona kata notuo kururu. Jehova ibiro loso tedona kawuono. Eka nopenja niya, wuod dhano, bende chokegi dichak lokre ji mangima kendo? Ato nadwoke niya, Ruoth Nyasaye in kendi minyalo ng'eyo wachno. Nowacho niya, kor ni chokegi kiwacho ginyisogi niya, un choke matuo, ohala morumone, kawuono ne nyar wegi maonge nyathi, kawuono dichwo manie pien, lamri alama kiwacho ni Yesu ngima. Un choke matuo, winjuru wach Ruoth Nyasaye. An Ruoth Nyasaye wacho kama, abiro miyo muya lor kuomu, ohala ni biro chung' kendo, nyaka ichno maonge nyathi, nyathi biro ting'ie kendo. Nyaka dak miwacho ni onge kwe, Jehova biro kele kwe kendo. Nyaka ng'ama onge kod rent, Jehova ni en provider, obiro chiwo gima onge. Nyaka dala mane iwacho ni dalani kata mana dhiang' ok dibedie, Jehova biro kelo gik ma onge. Ang'eyo Jehova Shalom. Sama ne Jakobo nowuok dalagi, mane odhi dalagi odhi ka Laban maner mare, Jakobo ne ni kod lwete nono. To sama nowuok ka Laban ka koro a, to Jehova nochiwo ngamia kod punda kod dhok nyaka diek kod rombe. Mano Jehova Shila Shalom Adonai Ebenezer El Gibo. Provider nigi gik maonge. Nyathi maonge Nyasachwa nigo. Nyaka mana tich maonge Jehova nigo. Kata ng'ato mare notuo kaka kururu Jehova ong'eyo. Onyalo loko nyingi aucha nono. Ne oloko nying Jakobo monyise ni winji Jakobo iluongi ni Israel kochakre kawuono ng'at mogwedhi. Kata nolokore ka chogo Jehova nyalo gwedho. Kata nyathine onge Yesu nyalo chiwo. Gik ma onge go ruodhwa ni godo kawuono ni onyalo ting'o ng'ato malo kogole piny pidh yugi. Mano e Jehova mwatalo kawuono. Duong' odogni. Mumba kona nabiro keto leche kuomu. Gik ma onge biro yudore. Mi amiu ring'o kod pien. Eka nami muya donj kuomu, mi uchak ubedi mangima bang' mano. Uneng'e ni an Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto. Mano Jehova Nisi Adonai Ebeneza. Nyasachwa mapok nolo. Ere go ng'ama wacho ni Ruoth gik miwacho na onge go gi. Jehova iti nyalo miya gi kawuono. Zaburi 22 matindo 14. Muma wacho niya, 22 matindo 14. Mumb Jehova wacho ni tekra orumo ka bende dak. Sama ionge kod gik moko ma kata papers ni igoyo sa wuoyo kod samoro awuoyo kod ng'ato mosego lam mowuotho ma tekre orumo ka bende dak. Samoro awuoyo kod nyar ng'ato mosetemo tedo otuo kaka kururu osetemo tedo koni motemo tedo kocha kawuono chunye onge kata temo. We apim ni nyaminwa nitie geno, nitie Yesu dwoko kama dwoko onge. Kama ineno geno ni oserume no kanye ma Jehova dwa chako kwanye ka ting'i godo malo. Kama iwacho ni nyathi otami no Jehova nigi nyithindo. Sama ni nyiero Ana, ma Ana ne olokore kaka wach kaka mbaka e kor gweng'. Mane sama Jehova noume dho Penina piyo piyo, kaachiel kod osiepene mane gingieko godo nyiero. Ere ng'o ng'ama wacho ni tekra oserumo kaka bende dak? Atuo kururu kaka choke manowitie e olo mar choke motuo. To Jehova ma jaket pien, ma jaket leche, ma jaduok bwando, ma jaduok geno kama geno norume. Mane Jehova mwatalo kawuono ni en ka Adonai Ebeneza El Gibo Jehova Shalom. Ere go ng'ama wacho ni ting'o bada kawuono kata tekra orumo ka bende dak. To tija biro chung' kendo, ohanda biro chung' kendo, nyithinda biro chung' kendo, geno na biro duogo nikech wan kod Jehova jaduok geno. Duong' odog ni Ruodhwa. Chokena duto rokni kendo chunya leny mana ka odok. Ere go ng'ama wacho ni chunya leny mana kodok. Kama mon wetena nyiere ok anyal nyiere. Kama chwo wetena nyiere ok anyal nyiere aonge kod mor chunya leny mana kodok. Tekra oduono motwo ka bala tago kendo lewa omok e danda. Gik miwuoye ok inyal wacho. Sama ji nyiero ok inyal nyiero. In e olo mar choke motwo. In kama gik mabeyo ok nyal yudore. Dala omoko ma dala okwamo. Mumba kona niya, e sa 22 25 chieng'no musumal mane ogur matek nopudh oko. Kata en musumal ema nogur momiyo kamoro lokore kaka olo mar choke motwo. Chieng'no musumal mane ogur matek ibiro pudh oko. Jokolosai 2:14 wacho ni norucho gima nondiki manotweyowa. Kata ne tweye kod ng'ama nade momiyo kamoro olokore kaka olo mar choke motwo. Nitie Jehova jaduok geno. Nitie Jehova jaduok geno kama geno norume. Fweny 3 matindo 8 wacho niya, oseketo dhoot e mbelena moyaw. Onge ng'ama biro loro. Kata ne wach ni biro lokore kaka olo mar choke motwo. Onge ng'ama biro loro. An kod Jehova Nisi, wan kod Jehova Adonai. Onge ng'ama biro loro. Onge ng'ama nolor. Duong' odog ni Jakondo Mula. Duong' odog ni Were Maklo. Jeremia 14. Jehova ber manade. Chunya opaki Jakondo Mula. Parie mama maywakni. Parie dichuo maywakni. Parie nyathi sikul maywakni ruodhwa. Jeremia 14 matindo 3. Muma Nyasachwa wacho? Muma wacho niya, jodongo oro jotich mondo oumnegi, to ka gichopo e sokni to ok giyud pi. Gikawo nyithindo ma gitero e sikul ma miyo tweyo nungone matek wacho ni nyakwar ma chieng' moro nokonya kawuono ni to lokore kaka chogo motwo onge gima nyathi nigo e lwete kata mana tedo tamore kata mana kendo tamore kata mana tich onge ohala be osekumbore kod ume samoro mama ywak wacho ni nachagi kanye nachak atiegi kuma nade wan kod Jehova duoko makona niya oh, jodongo oro jotich mondo oumnegi ka gichopo e sokni to giyud pi omiyo giduogo gi dapige giduogo gi dapige nono giumo wigi nikech gidhier nono kendo gikia gima ginyalo timo wawacho ni nitie Yesu duoko bi abia ir japaradiso kawuono kela kela dalani ir Yesu jaduong' kela kela nyithindi ir Yesu merwa kela kela churi ir Yesu minwa kela kela chieng'ino ir Yesu jaloyo en kod duoko kama duoko onge obiro ting'i malo mogoli e pidh yugi mano Jehova mane oting'o Ana kagolo e pidh yugi onyalo ting'i malo merwa momi nying manyien omiyo Sarai ka higni oseko niang' en ang'o mane otemo go lwanda motame loyo wang'eyo Yesu ka Jehova manyalo timo ne ng'ato ng'wono oparo Josef ma wuod Jakobo kanie ei jela korwako kunguru ikete prime minister mano Jehova Shalom pok odeko mondo otim ne ng'ato ng'wono sama nolimo Abraham ma wuod Tera ka gin ji adek Roho Maler nyisa ni Nyasaye Wuoro Nyasaye Wuoyi Nyasaye Roho Maler wachacha ni Jehova kawuono lima mondo tich maonge oyudre mondo nyathi maonge oyudre mondo kwe maonge mondo oyudre mondo ohala molwar mondo ochung' malo duong' odog ni ja-Nazareth Duong' odong' ni wendona. Hosea 8 matin 7 wacho niya, Jo-Israel chwoyo yamo, kayo kalausi. Mano emomiyo ng'ato tuo, mano emomiyo fuk ng'ato tuo, ma emomiyo dalagi ng'ato tuo. Ma ka ji ochung' e nyim dhorangach, kar mondo ginyier, ka gimoto ginyiero, ka giseyo. Kawuono ni wan kod Jehova Nisi, mowacho jo Kolosai 2:14, norucho gima nondiki manotweyowa. Kawuono ni nying Yesu ja Nazareth, gima onge biro yudore. Isaya 45 matin 2 wacho niya, asomo muma maler mar Nyasaye mapok olo. Isaya 45 matin 2 muma wacho niya, anto anatel nyimi mondo apie gode mogangore. Mano Nyasaye mar polo, kata ne ochalo kaka olo mar choke motwo, to Jehova oyie telo mbeleni mondo opie gode mogangore mag tuoche, mag dhier, mag gope, mag aseye, mag ura, mag numba miseyogo par ng'ato. Jehova biro telo mbele. We awe mondo ruoth otel mbele, mondo ohala mondo ochung' koro. We awe mondo otel mbele, mondo nyathi maonge oyudre. We awe mondo otel mbele, mondo wich bar orum kawuono. We awe otel mbele, ruoth wabiro timo ne ng'ato ng'wono. Duong' odogni. Anatur dhorangeye molos gi mula. Dhorangeye mane yawuoyi nobiro. Yawuoyi mogich bargi dongo. Mane owacho ni gibiro guro dhorangeye matek mondo dalano odong' kaka chogo matuo. Jehova to oseyie nobiro telo mbele motur nyaka dhorangeye mag mula. Dhorangeye mane yawuoyi nochung' mowacho ni matwa guronegi ok ginikal ka. Wacha wacha nakalo ma Jehova nyaka ket nyaka leche kod pien kuoma kawuono an achung'. Nyithinda tung' malo gi somo e nying Yesu ja Nazareth. Oda chako chung' malo e nying Yesu mar loyo. En tur dhorangeye molos gi mula. Kendo nang'ad lodi mag nyinyo. Anami mwandu mopandi e mudho. Mano Jehova wuoyo. Gimoro amora manopandi ni e mudho. Momi lokori kaka chogo motwo. Jehova duoko gik manopandi e mudho. Kar inyalo pandi ne ng'ato mwandu ne e mudho. Kara tedo mar ng'ato inyalo pandi e mudho. Kara kend mar ng'ato inyalo pandi e mudho. Kar ohand ng'ato inyalo kaw tidhi soyo e mudho. Ikawo maimuna to bede to ninde. Gibuyo ka ginyiero ka giwacho ni mar ng'ane ok nyal. Kara nopande e mudho. Duong' odog ni wendo. Nang'ad lodi mag nyinyo. Anami mwandu mopandi e mudho. Kendo mokan kuonde mopondo. Mondo eka ining'e ni an Ruoth Nyasaye mar Israel, Nyasach Israel, maluongi gi nyingi. Jehova dhi timo ni ng'wono. Samuel mar ariyo 22 17. Muma wacho ni norieyo bade ka en malo momaka. Jehova biro rie bade. Wacho ni Ruoth rie badi ohanda, rie badi e tedona, rie badi kuom somb nyithinda, rie badi e iya maremoni, rie badi e korani, rie badi e dalawa. Duong' odog ni wendo. Norieyo bade ka en malo momaka kogole ataro ngala. Ataro ngala en ok inyal neno tung' kod tung'. Mana wuoyo kuom ng'ama geno rumone. Mawacho nadong' chogo lilo. Jehova nyalo goli ataro ngala. Ataro ngala kata kama ng'ama ong'e abal ok nyal. Jehova nyalo ywayi ataro ngala. Kama pesa ni ok nyal konyie. Jehova nyalo ywayi ataro ngala. Kama osiepe ok nyal reso. Jehova nyalo ywayi ataro ngala. Duong' odogni. Noresa e lwet wasika marateke. Un kuom ji duto mosin koda. Mano loya gi teko. Mano Nyasaye mapok olo. Mano Jehova Nisi. Mumba kod Jeremia 38. Ubiro turo jok moket e ng'utwa. Kona ni Jehova kawuono. Tur jok mar dhier. Tur jok mar gope. Tur jok mar tuoche. Tur jok mar aseye. Gole ng'uta kawuono. Gole ataro ngala. Ondike Jeremia 29 11. Gik machanonu gin gik mabeyo. Jehova biro timone ng'wono. Ondike Jeremia 1:10. Asemiyi teko mar muko gi pudho gi go piny. Uru kata walokore kaka chogo. Jehova osemiyowa teko. Duong' odog ne nyakwar joka Jesse. Mathayo 15 13 wacho niya, e nying Yesu mar polo, gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho ibiro pudho oko. Ngeche 30 matindo 30 wacho niya, mokwongo en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Mano Jehova Nisi. Ere ng'ama biro ire sani? Wacho ni Jehova, igola ataro ngala, onge ng'ama romo kodi. Zekaraya 4:7 wacho ni kara dabedi thagruok momako Zerubabel romre gi gode, to an Jehova Nisi abiro pieyogi ma gichal pewe. Mano Nyasachewa, Jehova mabiro limo ng'ato. Wang' Yesu jakonda mula omuga molimo Lazaro kanie bwo liel. Ere ng'ama wacho ni Yesu lima mondo iduog geno kama geno onge. Sama ne nyimine Lazaro ywak, jogweng' gi Lazaro ywak, jodongo ma gweng' ywak. Sama Yesu nodonjo kama geno norume, geno noduogo. Ere ng'ama wacho ni japuonj lima kawuono kikalo e plot ka, rabi kik iweya kilimo gweng'ni, japuonj kik iweya, limie somb nyithinda, limie tije nyithinda. Duong' odog ni wendo. Mumba kona Zaburi 81:6 nogolo ting' mapek e goka mabolo dheche mag ting' mapek piny. Ting' mapek mar gope, ting' mapek mar dhier, ting' mapek mar tuo, ting' mapek mar aseye. Ere ng'ama wacho ni Jehova ok ne kaka ber kendo kaka chogo motwo igolo ting'no kuoma abolo dheruna piny. Zaburi 42:2 wacho ni noywaya kogola chuodho Motimo todo. Ting' badi wach ne Jehova. Ok adong' kaka chogo motwo kawuono. Iwaya chuodho motimo todo. Jehova iber manade. Fweny abich wacho niya, we ywak, sibuor mar dhood Juda ema oselocho. Chandruoknino oselocho. E asaya mikale oselocho. Tuochenego oselocho. Mondo ndalo uchung' malo oselocho. En gi ratiro mar ketho kidogo. Kidogo gibed abiriyo kata gibed marom nade. En gi ratiro mar ketho kidogo. Sibuor mar dhood Juda ema oselocho. Duong' odog ni wendo. Isaya 54 matindo 17 wacho ni onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi kata olose ei aora onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi kata olose nyim dhorangach kata olose tok pacho kata olose kama itiye onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi wang'e i jakono mula Jehova mogolo jo-Israel e jela ka gikwamo e piny twech ka gikwamo e piny mudho kama imuode odeyo tichame ondalo chwadogi pile kod pile sama ne Jehova wacho noromo ruoth nogologi e jela ere ng'ama wacho Jehova igola twejni igola nyororo ni kawuono ondike Jeremia 44 matin 4 kawuono agolo nyororo oko e lweti ere ng'ama wacho ni Jehova ok adong' kama tuo e kururuni igolo nyororo oko e lweta ere ng'ama wacho ni Jehova igolo nyithindo nyithinda e nyororo kawuono chwora igolo e nyororo dakna igolo e nyororo tija igolo e nyororo ohanda igolo e nyororo iya marama ni igolo e nyororo tuo masanda ni igola kawuono duong' odogni Jeremia 49 matindo 19 wacho ni enobi mana ka sibuor sama wasigu rado ma gidwa ni gitiek kod ng'ato Jehova biro biro mana ka sibuor mano Jehova nisi Mumba kona Jeremia 23 matindo 29 wach Jehova chalo nyundo wa Jehova en mach chalo nyundo mabaro lwanda matindo tindo obed dhier obaro lwanda matindo tindo obed tuo obaro lwanda matindo tindo obed aseye obaro lwanda matindo tindo obed numba obaro lwanda matindo tindo duong' odog ni wendo duong' odog ni jagalili Yesu iber manade chuny odendi nyakwar joka Jesse iber jabaro nam chuny opaki wendo nam lochne mama maywak ni ruodhwa lochne dichwo maywak ni ruoth pare kawuono ruodhwa mumba kona Isaya 61 matindo 7 somo gima ondiki kar bedo gi wich kuot ni onge nyithindo ni onge gi tich ni in kod tuoche pile kar bedo gi wich kuot to unuyud pok nyadiriyo mano Jehova emowacho kendo kar yudo achaya to unubed mamor gi poku kamano unuyud pok nyadiriyo e pinyu nubed gi mor mochwere nimar an Ruoth Nyasaye ahero adiera omiyo abiro miyou pok ma ok lokre mano Jehova mowuoyo obiro chiwo pok ma ok lokre nyithindo maonge biro yudore kwe maonge biro yudore e nying Yesu ja Nazareth.